Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano ma ochako loso thuolo odiochieng' ma kawuono mondo wawuoye to mana wach Nyasaye. Ago erokamano ne Nyasaye mane omiyi ngima manyo oyawoni piny nono nyoro tarik 25 ma kawuono wadonje e tarik 26. Nyasaye no pod nitie. Omiyo topic ma kawuono adwa wuoye matin, wadwa ni wapuonjre then ang' walam kodi Nyasaye wacho ni Christmas. Ji mang'eny ok ong'eyo wach Christmas kendo ji mang'eny osekawo thuolo mar Christmas katiyogo e weche maricho kata e yore maricho. Omiyo kawuono ji mang'eny ok ong'eyo ni Christmas en ang'o. Omiyo kapok adhi mbele adwa nafulra ni mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumo, Kisumo County. Ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Alemo gi kanisa mar Duond Dwaro kod Chang e piny Nairobi ka ayudora e gweng' ma Lakisama e bwo Bishop Barack Odoro. Erokamano janeno, kapok adhi mbele adwa ni ikul wiyi mondo weche duto waket e lwet Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete e lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma Jawar. Janeno mana kaka awacho ni thuon wach ma wuoye wacho ni Christmas. Ji mang'eny ok ong'eyo ni Christmas en ang'o. Odiechieng' ma nyoro tarik 25 nye wa celebrate Christmas. To ji mang'eny ok ong'eyo ni Christmas en ang'o. Tiende ni Christmas en odiechieng' mwaparogo nyuol Yesu Kristo. To yie yie Muma ok ondiko ni tarik 25 ema nonyuole Disemba. Aa, ji mang'eny bende ose mistake ni nitiere ruoth moro mane iluongo ni ruodh Babylon. Odiochieng'ni en odiochieng' mane ogol mane ogony ruodh Babylon e twech bang' higni 37. Ne iluonge ni Jero, Je, Jehoyachin. Jehoyachin ni ne en ruodh Babylon to ne en e twech kuom higni 37. Koro odiochieng' mar tarik 25 nogonye. To yie yie ji mang'eny ok ong'eyo ok Muma ok ondiko ni odiochieng' mar tarik 25 ema nonyuole Yesu Kristo. But oganda jo Kristo gi celebrate odiochieng'ni kaka nyuol mar Yesu Kristo. Kaka odiochieng' manyoro. Tiende warwako Yesu Kristo e ngimawa. Kendo en odiochieng' mwaparogo jowetewa mochando ma onge godo. Ka gima wan go to wamiyogi. En odiochieng' manye wa celebrate nyaka kawuono pod wadhi mbele gi celebration mar Christmas. Koro odiochieng'ni en adier ni wabet kaachiel gi jowetewa. Kendo odiochieng' mar Christmas en adier ni wachamo gweno, wachamo pilau. Jomoko be dhiga dhiga odiochieng' mar Christmas ebe gidhi e lemo. E odiochieng' mokwongo ma gidhiga e lemo, gi celebrate Christmas. To en adier ni ji travel, jomoko nyo travel, jomoko no travel tarik 24 ka gidhi Kaluo mondo gibed kaachiel gi gosiepegi, gibed kaachiel gi anyuola. Mano ber. Kendo ji mang'eny to osetiyo marach kod odiechieng' mar Krismas miluongo ni sikuku manye en odiechieng' manyoro. Pod odhi mbele nyaka kawuono. To kawuono duoko biro nenore. Januar ka ema ibiro neno duoko mar Christmas, celebration mar Christmas gi New Year. Odiechieng' ma Januar ka ema ibiro winjo ka ji chako wuotho kendgi, ka wuoyo gi lwetgi. Januar ka ema ibiro winjo ka gik moko jomoko yudore osiptende. Januar ka ema ibiro winjo kolor ne ji dhoudi. Januar ka nikech ji otiyo godiechieng' marach mar Krismas. En odiechieng' mwaparogo nyuol mar Jawarwa Yesu Kristo. Kendo odiechieng' mwariwore gosiepe, mwachiemo, wariwo lwedwa kaachiel gosiepe. To ji mang'eny osekawo odiechieng'ni kaka odiechieng' mar timbe maricho. Nyaka jomoko war odiechieng'ni ema giwuok gidhiyega club. Moko nindo nyaka oko nikech ok ging'eyo odiechieng' maana ya Krismas. Andiko madwa lero, andiko madwa somo wacho niya ni Yesu ka nonyuole, nonyuole e Bethlehem. To sama nonyuol, nitiere ruoth ma nok obedo mamor. Kaka nyoro nonyuole iwa, Tarik 25 nyoro nonyuole iwa, tiende niya, oganda jo-Kristo celebrate nikech nyuol mar Yesu, tinyuole iya, tinyuole iyi. To ji mang'eny osekawo mistake, otiyo gi yo Christmas marach. Sama nonyuol Yesu, nitiere ruoth mane ok mor kode, mane iluongo ni Herode. Sama nonyuol Yesu, Herode nong'eyo ni jal moro onyuol mondo okaw lochne nikech noneno nyota. Tiende ni kata in bed motang' ne Krismas. Nitiere Herode moro ma gweng'u ma ok mor kodi. Donge sani nidok dala? Donge jomoko nodok kaluo? Jomoko bende pod dhi kaluo. Jomoko bende kama intiere. To ma e odiechieng' ma Herode bende oikore mondo oyud nyotani. Akia ni ng'ato be winja. Ng'at mobeto kani biro winjo gima awacho. Sama nonyuol Yesu ni pap, to nyota ne onenore. Nyota ni nochando Herode. Nyota Yesu nochando Herode. Kata in bende nyota ni tang' ne Herode ma gweng'u. Adhi kodi e ndikono mondo iwinj Muma. Mathayo 2 wang'e wacho niya, Chake kare achiel. Ka nonyuol Yesu e dala mar Bethlehem e piny Judea ndalo loch ruoth Herode, ajuoke moko mowuok yo wuok chieng' nobiro Jerusalem mopenjo niya, Ere jalo monyuol mondo obed ruodh jo-Yahudi? Ne waneno sulwene kowuok yo wuok chieng', omiyo wabiro mondo mi wabi e duong'. Thuon wach ka en sulwe. Tiende ni ka nonyuol Yesu ni pap, to sulwe onenore. Me Herode obwok. Herode owacho ni ai, jalni biro kawo loch. Kech awacho ni ibiro nyuole iyi kanyo, tinyuole e iya. To nitiere Herode ma gweng'u ma ok mor. Sama oneni kidok dala, ibiro winjo timbe Herode. To Nikodemo niya, to kane ruoth Herode owinjo wachno, kibaji nogoye ahinya kaachiel gi jo-Jerusalem duto. Kane ruoth Herode owinjo wachno, ni koro idok dala, i celebrate Christmas, ne ok omor kaachiel gi anyuolani moko mok dwari. Awuo Herode, Christmas o celebrate, wayie, wan bende wa celebrate, to tang' ne Herode, tang' ne Herode. Herode manyono manono ni ota ng'ato, onyalo nono nyotani. Kendo sani ema Herode make ng'ato. Sama nonyuol Yesu ni pap, Herode oneno, nyota onenore, nyota Yesu onenore, ma Herode obwok. Tang' ne Herode. Ah, tang' ne Herode ma gweng'u. Disemba ma kama, Disemba kama, ema mon pogore gi chwogi. Disemba kama, tang' ne Herode. Sama i celebrate Christmas, ema chwo nindo e oko. Disemba kama, tang' ne Herode. Herode nyalo goli nyaka ka chuori nikech ok omor. Dang' idhi tedo nadi to en to mor. Ma emomiyo kane onyuol Yesu to Herode owacho ni ae kibaji ogoye kaachiel gi anyuolane te kaachiel gi Jerusalem duto mobwok. Tang' ne Herode. Herode nyalo noni. Tang' ne Herode. Ji chamo Christmas, mano ber. Ji nindo nyaka oko, tuoche biro mako ji. Nikech ji tiyo gi yo marach mar Christmas. Ji celebrate Christmas adier, mano onge rach. Ma emomiyo ma odiochieng' manyoro kata ma, ma tarik 24 ji ne nindo nyaka oko, jomoko wadhi nyaka e club. Ma ema ibiro winjo ni ji nogore nyaka piny orum, kata tho ema wuokega. Donge uneno gik matimorega e Christmas, December nigi mage. To kawuono ajiwi ka niya, tang' ne Herode manyalo luwo nyota mari. Sulwe ni nyalo chando Herode nikech Herode ok mor. Herode nyalo donjo gi kong'o ma kata ne ok imadhi. Odonjo nyaka gi nyithi skul moro Disemba kama kama ema nyithindo ma nyiri make iye. Disemba ma kama ema nyithindo ma jachuo bende we sikul donjo e timbe magalagala. Disemba ka ibiro winjo result Januar nikech itiyo gi Christmas e yo marach. Herode ne ok mor sama nonyuol Yesu. Tang' ne nyota nikech nyota nyota mari sulwe sulwe ni nyalo chando Herode. Akia ni ng'ato be winja ka. Herode ok mor ga. To kawuono Herode nyalo tami dhi katedo. Kendo sama oneno kidok dala, kaka Disemba ji odok dala, ji celebrate Christmas. Ji ok ong'eyo kae ma Herode biro yudie nikech gima luwoga en nyota, your star. Idok dala, mowinjo adier ni biro dala ni itedo. Kidok ka tedo, kidok ka chuori, Uchako mana kethoru. Ukia gima timore. Ni to ya ang'o matimore? Ikia. Kare Herode nomaki. Ipo mana kuweyoru nikech Herode noneni. Ipo ka ng'at moro samoro penjo. Herode penjo nyaka nyingi. Ikia. Nikech idok dala. Herode luwo nyotani. Ok odwa kata noneno notimo ni mama ni shopping. Herode nyalo tami dok katedo. Herode nyalo tami tedo nikech oluwo nyota ni you star. Andiko lero ni kane onyuol Yesu, kibaji nogoye kaachiel gi jo-Jerusalem duto. Tiende ni nyotani ka Herode oneno, wachno chand Herode nikech nyotani. Andiko ma mbele dhi ma abiriyo wacho niya, kane ruoth Herode owinjo wachno, kuom mano Herode noluongo ajuoke kane ling' ling' mononogi kinde mane sulwe ne onenore mi ginyise. Tiende ni sulweni ema Herode manyoga, nyotani. Ma emomiyo otamoga ng'ato nyaka dhi tedo, nikech Herode luwo nyota. Omaki mag weng'we mawuoye kaka Disemba kama idok dala, ji nodok dala, tang' ne Herode. Onyalo tami dok ka chuori. Mano kidok ipo mana ku un ukethoru, ukia kata gima timore. Kare Herode nokawo nyotani mar kend. Samoro adier kidok dala kama, ema Herode mako nyaka chuo. Ng'ato pango adier mawach ni mama, an ing'e ni chuora, chuora biro nyuoma dwe mar ariyo. Mit Herode winjo ni pango. Oh. Gidok kupango, wachno kethore. Kare Herode manyo nyotani. Kawuono ng'ato nyalo tang' ne Herode. Disemba nigi mage. Herode nyalo tami nyaka yudo tich. Sama idok dala kama, ema Herode go iye kabiro. Herode ng'iyi e kiyo. Owacho ni wuod ng'ane cha koro donjo. Ah, adier, wawinjo notiyo kama kama. In kidok ka tich, hey, Jatelo chako dhawo mana kodi, ikia gima timore Januar ka. Kare Herode nokawo nyotani nikech andiko wacho ni onono nonono gi kinde mane sulwe onenore mi ginyise. To kane giseng'iso Herode to wacho niya, Herode orogi koro, dhiuru many nyathino matek, to ka usenwang'e to uduognauru wach. Herode sama oro ajuoke, Herode nono Tinde odak kanye? Otedo kanye? Be osekende? Be osegedo? Be osenyuolo nyathi? Be otimo biashara? Herode nono. Koro tang' ne Herode Disemba. Herode nyalo njawi. Ah. Herode nyalo tami kata in gi papers. Kata itimo degree, oriti midok dala. In kiduogo kimanyo tich, hakuna kazi. In ing'isi ni kuja kesho. Ji tikawo. Kare Herode nonyono notani mokawo. Nikech andiko mwasomo cha wacho, onono nyota. Eka oorogi, dhi umany nyathino matek. Herode ok many ng'ato mos. Herode manyi matek. To ka osenwang'i, tiduokone wach. Ma emomiyo ok inyal dhi mbele nikech Herode. To kawuono wabiro lamo gi ng'ato. Herode nyalo tami nyaka ting'o nyathi. Mit one ka in gi nyithindo ariyo, idok dalau, oyudo ka in gi ich. Ah, kiduogo Nairobi, ipo ka ijno owuok. Kar Herode. Mano kidok, idhi nyuol, ibinjo kiteri e pala. Kar Herode. Adier, inyuol. Kidwaro moro ma higa koro luor adek pok iyudo machielo to iwacho ni jowada ang'o mane ochunga kar Herode. Kawuono biro lamo Nyasaye manyalo ketho loch Herode. Herode onge gi teko. Disemba nigi mage. Tang' ne Herode. Mano emomiyo nawacho ni Herode nyalo donjo nyaka gi kogo. Disemba kama ema ji donjo nyaka e club. Jomoko owar. Ema iwinjo ni ji ogore. Iwinjo ni ng'ato tiende otur. Iwinjo ni ng'ato itero osiptal. Kare Herode nyono nyota. Herode ok mor kaka idhi mbele. Disemba ma kama ema ng'ato kodok dala. Ah. Herode winjo ni riembo gari dok go dalau. Herode winjo kipango. Iwacho ni mama, an higa mabiro adwa naduog ager ot maduong'. Herode kare winji. Adier kiduogo kapango. Ipango mondo mi koro dhi igedi. Ah, chunyi chida chida. Ipango miik nyaka pesa. Igoni simo ni ng'ane otho. Pesa koro idwaro mondo ior. Wachno ruchore ma ok ichak ine. Kare Herode, Herode kawuono onge gi teko. Disemba nigi mage. Loch Nyasaye nie lwete. Tang' ne Herode. Ah, Awuoyo Herode nikech chapter 7 matindo wacho niya, kuom mano Herode noluongo ajuoke kande ling' ling' mononogi kinde mane sulwe onenore mi ginyise. Herode nonoga sulwe, you are star. Nikech gima timi ok en gima normal. Ma emomiyo samoro iwacho ni joda ang'o matimore kit ngimana? Apango mondo mi ake mondo mi atedi otamore. Kar Herode. Apango mondo mi agedi otamore. Kar Herode. Apango ni ayudie tich abedgo kaka jomoko tiyo otamore. Herode nyalo tami nyaka ohala. Mit idok dala. Ah, Herode neni, onono nyotani. Owacho ni nyar ng'ane ni, wuod ng'ane ni, otimo ohala mane? Mit owinj kipango ni mama, an ing'e ni ohala ni osegola oko. Adwa ni higa mabiro mondo mi koro mondo mi anyiew kata lowo. Mit Herode nono mawinji ni idwa nyiewo lowo, kiduogo kapango kata idok e business ni kata ng'at manyiewo giri onge. Kar Herode miwacho joda, jowadwa dhi maber, ata ang'o matima? Kar Herode. Herode kawuono onge gi teko nikech wabiro lamo Nyasach loch, Nyasaye man gi dwoko. Kar Herode, in ng'at ma penjo nyaka giri onge. Sama imako nyaka hardware, iyawo nyaka M-Pesa, jokuoge ema neno, in ikwali sa te. Kar Herode, Herode nono, mipo ka business no orumo te, iolo nyaka gopi. In kod ibandhi, jogopo luori ka guogi. Iwacho nang'o matimore e kit ngimana? Kar Herode, Herode nyalo tami nyaka gedo, mowinj kipango. Miwach ni mama, an higa mabiro koro aduogo mondo mi adhi aged dwe mar ang'wen. Mit Herode winjo, ah, ipango mondo mi idhi gedi, ipo ka chunyi chida chida. Musumali miket piny nyaka mabati mondo ichak wuoth idhi gedi, wachni ruchore arucha. Ipango mondo igol dala miwach ni higani adwa dhi golo dala. Ah, kochopo gimoro ema timore ma pesano dhi kanyo malal chuth. Kar Herode to kawuono Nyasachwa nigi teko. Wabiro lame kodi. Onge gima tek matamo Nyasaye. Herode nyalo tami nyaka nyuomo chiegi. Herode nyalo tami nyaka mondo odhi onyuomi. Disemba kama ni idok dala. Mit Herode winjo kitimo ne mama uneno. Ni chwara dwe mar ang'wen mama anti nyuoma. Ing'e ni nyimineni to nosenyuom te. Nyaka maluwi nosenyuom. Mit Herode winjo kipango. Ah, idogo Nairobi. He, wachno ruchore. Ipango mondo mi inyuom chiegi miwach ni mam an apango mar nyuomo chiega dwe mar ang'wen higa mabiro ni. Kochopo wachno ruchore. Kar Herode nonono. Ka ochopo wachno kethore. To kawuono wabiro lamo kodi Nyasaye manyalo ketho loch Herode magweng'u modagi ni ok inyal dhi mbele. Tang' ne Herode Disemba nigi mage. Dwoko biro yudore Januar ka. Ibiro neno ka ji wuotho wuoyo mana kendgi. Ji wuotho chwado malo nikech ji notiyo gi Christmas marach. Nikech Christmas en nyuol. Kosenyuol Yesu e iwa to wabedo gosiepe. To wa celebrate Christmas e yo makare. Tang' ne Herode. Ma emomiyo ka nonyuol Yesu, wach Herode, nyota Yesu nochando Herode. Kar Herode ma gweng'u nyalo chandore. Kawuono abiro lamo gi ng'ato. Mawacho adier ni pastor, awinjo duond Nyasaye. Nyasaye man gi teko. Herode onge gi teko. Herode nyalo tami nyaka e somo nyathi sikul. Disemba kama nigi mage. Tang' ne Herode. Nawacho kachako ni Desemba ma kama emiwuoyo nyithindo ma manyiri omako iye. Desemba ma kama emiwuoyo nyithindo machuo owe sikul odonjo e kong'o nyaka e timbe maricho nikech Desemba in iwe ni celebrate Christmas to kar Herode manyi. Ma emomiyo deri moko nyithindo ok nyal kalo nyaka e klas 7 nikech Herode. Miere moko nyithindo ok nyal somo nikech Herode. To kawuono wabiro lamo kodi Nyasaye manyalo ketho protocol mag jachien. Herode onge gi teko. Tang' ne Herode Disemba kama. Disemba nigi mage. Herode nyalo tami ma kiduogo Januar school fees be ni ka. Tang' ne Christmas nikech nise celebrate Christmas. School ni ka miyawo Januar tarik 4. Herode nyalo tami kata puonjo nyithindo ma kuma pesa biro aye ikia. December Christmas wa celebrate nyuol mar Yesu Kristo. Akia ni ng'ato be winja. Sama nonyuol Yesu, kibaji nogoye, mi Herode ochwado lwete, mowacho ni a ok nyalre. Herode nono. Koro tang' kama Herode nyalo makigo. Moko kidok dala timore ni gikiayi. Owacho ni in e ng'acha to ong'eyi maber ni dong' an e Victor. In e Victor wuod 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 Otieno ni ye. Nyathina ne kaka chalo nyiewna sukari. Ikawo pesa ni imiyo Herode. Kiny kiduogo e tich ing'isi miyi suspension kata gimitime onge. Kar Herode. Herode kawuono onge gi teko. Wabiro lamo kodi Nyasaye manyalo ketho loch Herode. Disemba nigi mage. Ma emomiyo kidok dala sani kaka ji nosedokni kiduogo Januar nyathi tuo tho. Kar Herode nong'iyo gi wang' marach. Tang' ne Herode. Disemba nigi mage. Kawuono abiro lamo kodi Nyasaye manyalo ketho loch Herode. Herode onge gi teko. Nyasaye ma nigi teko obiro ketho mpangilio mag Herode. Koro kik ibed maluor nikech ondiki e Muma ni yie kelo gik ma onge mabedie. Kendo ondiki e Muma ni gimoro amora ma wuoro mane ok opidho ipudho. Nyasaye biro pudho teko mag loch Herode. Herode onge gi teko. Akia ni ng'ato be winja. Kawuono Nyasaye biro timo honni madongo gi ranyisi. Ondikie Muma mar ariyo madwa nasom kodi. Johana 3 kare 16. Adwa nasom kodi Muma mar Johana 3 kare 16 mawacho niya ni Ruoth Nyasaye nohero piny ahinya, omiyo nochiwo wuode ma miderma mondo ng'ama oyie kuome kik lal to bed gi ngima mosiko manyaka chieng'. Ni Nyasaye nohero piny ahinya, omiyo nochiwo wuode ma Yesu Kristo, omiyo ng'ama oyie kuome kik lal to bed gi ngima mosiko manyaka chieng'. Kare Disemba, Januar kama awacho ni ibiro neno matokeo kendo ji biro lal. To Nyasaye owacho ni nohero piny ahinya, ma emomiyo nochiwo wuode ma midero mondo ng'ama oyie kuome kik lal. Januar ka ibiro neno kaka ji olal. Nawacho ni Januar ka ema ji biro wuoye kendgi nikech ji no celebrate Christmas motiyogo e yo marach. Januar ka ema ibiro neno ka school fee koro onge, ji ochako wuotho ka wuotho ka kwano lwetgi. Januar ka ema ibiro neno ka rent otamo ng'ato chulo, landlord roro dhoudi. Januar ka ema mon ibiro neno pogore gi chwo nikech pesa onge. Ng'ato nowacho adier ni pesa sabuni ya roho. Nawacho ni Januar ka ema ibiro neno matokeo mar Christmas ka nitiyogo e yo marach. Nikech owacho ni noe Nyasaye nohero Ruoth Nyasaye nohero piny ahinya omiyo nochiwo wuode ma miderma mondo ng'ama oyie kuome kik lal to oyud ngima mochwere. Januar ji biro lal nikech ji biro tiyo gi Christmas e yo marach. Ang'o matek matamo Nyasaye? Nikech Herode. Awacho ni Herode nyalo maki. Ma emomiyo ka noluong Yesu ni pap to nyota Yesu ochando Herode. Tiende ni nyotani nyalo chando Herode ma gweng'u. Nyotani nyalo chando Herode ma gweng'u. Ma emomiyo Herode nyalo tami dhi katedo. Herode nyalo tami ting'o nyathi. Herode nyalo tami gedo. Herode nyalo tami yudo tich. Herode nyalo rwaki e kong'o. Herode nyalo tami e somo. Herode nyalo tami e maendeleo. Nikech you are star. To kawuono nitiere Nyasaye man gi dwoko. Ma emomiyo kane onyuol Yesu Kristo e iwa, onyuole e iye to onyuole e iyi to obedonwa jawar. To owacho ni ng'ama oyie kuome kik lal to oyud ngima mochwere. Koro tang' ne Herode. Herode manyalo njawi. Herode onge gi teko. Kawuono akelo Nyasaye man gi loch. Ma ndiko wacho ni bade ok chiek be itiyo kodino. Nyasaye no nie studio ka. Obiro paro mama moro mawacho ni pas an ema nakale weche matek. To kawuono awinjo wach Nyasaye ni kare Herode nyalo kawo nyota ng'ato. Ma emomiyo onyalo mako ng'ato tabu tedo. Onyalo mako ng'ato ok nyal yudo nyathi nikech Herode nono your star. Onyalo tamo ng'ato nyaka e tich. Onyalo tamo ng'ato nyaka e yudo chang mar mar del mag tuoche magalagala. Nawacho ni Desemba kama ema ji nyalo romo gi tuoche mopogore opogore nikech Herode ok itang' ne Herode. Onyalo chwadi nyaka kama ok ning'eyo. Desemba ma kama ema ji rome gi tuoche mopogore opogore nikech itiyo gi Herode, itiyo gi Krismas e yo marach. To kawuono dwoko yudore. Nohero piny ahinya, omiyo nochiwo wuode ma midero mondo ng'ama oyie kuome kik lal. Ok adwa ni lal, to adwa ni yie kuom Nyasaye, nikech duto te nyalore ne ng'ama oyie. Herode onge gi teko. Abiro lamo gi ng'ato mawacho ni pasta, awinjo weche Nyasaye. Kare an adwa natang' ne Herode. Kare Herode momiyo yorega ok nyal dhi maber. Herode mosetama ni ok anyal ting'o nyathi. Herode mosetama ni ok anyal yudo tich. Herode mosetama ni ok nyal kenda. Herode mosetama ni ok anyal gedo. Herode osetama ni ok anyal yudo chang. Abiro lamo gi ng'ato mawacho ni pasa, an ema weche tek kuoma. Herode otama ni ok anyal yudo timo ohala. Mago tich Herode nikech nonyono nyotani moyudo. Nikech andiko ma wasomo nowacho Herode nono nyota abiro ne wacho ni koro kiorogi dhi umany nyathino matek. Herode ok many ng'ato mos. Koro ikia yo ma Herode nyalo maki godo. To kawuono abiro lamo kodi Nyasaye manyalo ketho loch Herode. We ane gima itimo. Akia ni in e piny Mombasa. Akia ni in Kisumo kanyo. Akia ni in Kendu Bay, Homa Bay. Akia ni in e Busia border. Akia ni in Siaya. Akia ni in Eldoret. Akia ni in Nairobi. Akia ni in e piny oko mar Kenya. Adwa ni we ane gima itimo. Driver, kineno e mtoka, slow down kidogo, timed volume. Nikech adwa lamo gi jalni. Mawacho ni ni pastor, adhi makare Herode nosenyono nosenono nyotana mokawo. Inyalo duok nyota e lweti kawuono e nying Yesu. Walamo. Agoni erokamano Nyasaye. Akawo janeno ni akete lweti. Nyasaye man gi teko. Erokamano ne ngimane japuonj. Dhiye kama entie. Disemba ne nigi mage. Nyasaye. Dhi mondo iketh lang chunje mag Herode madwa ni mondo oluwe Nyasach loch. Ichiele e bwo ng'wono mari maduong'. Nyasaye ko celebrate nyuol mari mar Yesu Kristo. Alamo ka an gi yie ni itimone gima odwaro e nying Yesu ma jawar. Janeno mana kaka awacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumo, Kisumu County, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Alemo gi kanisa mar Duond Or kod Chang e piny Nairobi ka, ayudora e gweng' ma Lakisama e bwo Bishop Barack Odoro. Ji mang'eny osekawo nambana moyudo oyudo konyruok. Kata in e msimo heka heka mar Christmas, nyi celebrate Christmas tarik 25, kawuono tarik 26, pod wadong' gi Januar tarik 1 2021. Kama antiere ni awishi Merry Christmas and a Happy New Year 2021 kendo Nyasaye mondo umi ogwedhi kendo loch mar Herode onge gi teko. Nyasaye biro umi nyaka orad kodi odiochieng' mar 2021. Nambana mar simu en 0726 84 39 41 bende en piny ka 0726 84 39 41. Nambana machielo en 0750 38 34 99 0750 38 34 99. Kapok atieko, adwa nagone erokamano ne Jololwe TV te, director mar Lolwe TV Sam, Nico Kelo, nyaka Jololwe te, nyaka director Ans. Nyasaye mondo ogwedhu kendo umu. I wish you Merry Christmas and prosperous Happy New Year 2021. Nyasaye mondo ogwedhi kendo umu.